Ji abiriyo owito ngimagi e masira mar apaya mane otimore Kikopey e apaya ma Nairobi kadhi Nakuru kendo weyo ji 11 kadhi mbele gi yudo thieth e kuonde thieth mantie e boma ma Nakuru bang' yudo hinyruok kaluwore gi masira ma kamano. Masirano nojuko trela mane owuok Nairobi kadhi Nakuru kod nyamburko ariyo mating'o jowuoth mane dhi Nairobi ka oya Nakuru. Komanda mar obila ma Gilgil Wilston Mwakio oyango ni ji 5 ne otho kanyo kanyo ka moko 2 nowito ngimagi e kinde mane giyudo thieth e osiptal ma St Mary's mantiere Gilgil. Lakini driver wa lori alikuwa amelala. Tulikuwa tunatoka pande ya Nakuru. Tukifika hapa nikakuta lori imeisha breki ikakuja wrong side, ikagonga hii Nissan na pande ya dereva. Alafu watu watatu wameweza kupoteza maisha yao, na gari nyingine ya pili KCF imeweza kupoteza watu wawili. Ile kitu imefanyika ni ile trailer imeisha breki. Dereva amejaribu kucontrol hiyo gari Nissan, lori imemchukua mpaka mahali alikuwa. Imemsukuma ikaralia hiyo Nissan na watu kadhaa wakapoteza maisha. Naye lori mwenye lori ikaenda kama inapanda mlima, ikagonga gari nyingine Nissan ilikuwa kando kando. Ikaigonga ikachukua zote zilikuwa kando kando ikazigonga. Watu wote, wale watu wakapoteza maisha. Hiyo gari yenye imelaliwa ilikuwa inapanda juu. Huyu jamaa wa trailer aliwacha barabara yake mkono wake, maana alikuwa anaendea njia ya Nakuru, na akaingia mkono ya huyu jamaa wa matatu mwenye alikuwa anapanda. Mwanzo aligonga gari yenye iko pale mbele matatu, ikatoa abiria mmoja ndani mwenye alikuwa upande wa dirisha nyuma, ikamtoa nje. Ndio ikakuja sasa ingeingiana Edon na huyu wa matatu. So huyo dereva wa matatu amejaribu kuondoka kabisa hadi kando huko, lakini bado huyu jamaa alimfuata. Ndio unaona wamepatana hadi akamlalia, ndio unaona hiyo maafa imetokea hivyo.